En ni jodongo kod jolony oriwore kod jopiny e ward mano ma West Ward Kisumu mar neno ni giketo okenge mar biro neno ni giyiero jatelo makare mabiro loko ngimagi gi dongruoge mopogore opogore. Kane giloso e gwenge mag Tide Kisumu West kama ne gisidho chung' mar moluor Ken Ouko kaka jachung' margi bende dhi laro otiko madhi laro kom mar ward kata MCA e higni 5 mabiro kendo telo kuom higni go duto te gidwaro ni mondo koro gibed kod telo makare. Korka migosi Ken Ouko nogono kane twak kod ute mag fwambo kod jopiny owach ni kopogore gi joma piem kode en lek mare en madhi neno ni koro obi odhi otero chike moko makare e assembly ma Kisumu mondo mi okony jopiny. Bende nokwayo jopiny odhi nyime gi ndikore kaka jogo ombulu ka Raila Amolo Odinga obi oyudo aneno ombulu moromo ma odhi bedo godo donjo godo e State House kochopo tarik 9 dwe mar 8. Kama e kaka ne giloso. Aya mar koroboi cha sani koro kalo nikech sola otieke jodalawa, koso sola ok otieke? Ere kaka wanyalo konyo owetewagi mondo mi oyudie gimoro maber kiny mana ka dipo ni wa diversify kama nyalo kelonwa konyruok. Weche machalo kamago ok nyal timore ka dipo ni jatelo modhi kacha en jachiemo. Nyaka oikre mar sacrifice ne oganda. Mano e gimomiyo wadhi e gini e ofis jopiny nyaka bed ofis jopiny. Ofis ma kata ka Ken Ouko kidhi iyudo ka nitiere kanyo to nitiere duoko mayom man kare miago miwinjo kibedo sa. Ni kane ipidho yien to yiendi ni odongo higa 5 to onge olemo momiyi. Ichak idoye miolone mbolea. Kendo higa 5 to onge olemo momiyi. Muma wacho ni yien ni timo nade? Sani pur en pur mariek. One Acre Fund, Vibrant, Kura ni ka mochiek ka bur. To nyocha wachnwa niya, ni thuol donjo mana bura di. Bura di. Tarik 12. Telikawo dwe mar 4 we kaka wang'eye, ok dwe mar 8 to konindo. Akwalnu penj moro ka, yudhe matindo, konindo, gima ok imiga mama cha, gokinyi sa 9, mama gima ok imiga osiepni cha, gokinyi sa 9, konindo, wang'ni teme imiye.